Ogai mar Jomin buche ochwalo milome ne doho mar dwaro mako apil ne kwedo ng'eto mar doho manyocha oweyo thuolo nyadendi Jackie Maribe e bura mar nek mar Monica Kimani. Jomin buche ojeyo mondi olero ni ok girwako duoko mar burano kendo gidhi pedho ng'ur e doho. Chieng' tich adek juma mokalo, jayal buche kara jayal bura Grace Nzio kanyocha ogolo ng'eto e wi burano kendo weyo thuolo Jackie Maribe ka Joseph Irungu to nyocha yudi gi ketho mar nek ma sani orito kum ma idhi miye tarik 8 dwe manyien.